mbele to higni adek gi mene koro nyaka utilize gi e yo makare. KEFIS oikore mar yo machalo nade mar siro jopur matindo, jopur madongo kaachiel kod johala magolo mwandu e pachoka katere pinje maoko? Erokamano. Achiel kuom gima KEFIS timo en tiego jopur. Nekech awuoye gine standards mane owacho ni ler mar del kata ler mar plant miluongo ni sanitary and phytosanitary standards. Koro KEFIS medo tiego jo pur mondo mi ging'e ni to chike mage ma Amerika oketo kuom mwandu mopogore opogore. Namba 2, wantiere kod tero services machiegni ne mwananchi. Koro EPZ, Export Promotion Zones, mane wawuoye ka. Sani kaka KEFIS, watero inspectors wa mondo mi gibed kama itime processing no. Achiel kuom gien tilizi ma but kidhi Naivasha ka. Wan gi inspectors ma dhi kuno ero, ok ni koro ja ohala biro nyaka airport kata dhi cho Muguga ni dhi manyo inspection. Koro wan gi routine mondo mi sama iseloso mwandu ni motimne value addition e EPZ gi to in gi inspection process matimore immediately mondo mi gik mana wacho ni post harvest lost ka kik mondo wabed godo. Ato mana dek wantiere kod gima luongo ni traceability. Traceability en ng'iyo ni maua mane oterne ja Amerika cha king'iyo kumo ae to bende di yud ni no wuok e puodho miluongo ni Murang'a farm. Ko traceability no KEFIS temo matek mondo mi okony jopur mondo mi sama gimoro timore Amerika ni mwandu moro ter to okoluwore kod chik cha. Wanyalo luwo kuma no pure ma wawuog gi japur ni next time tim kama mondo mi chieng' machielo kitero mwandu ni kik mondo tim rejection kocha cha. Erokamano. E thuolo mar higni adek ma koro med godo mano timo ohala kod pinyno mano mar Amerika mano kokalo e winjruok mano mar AGOA. Bende nitiere chike manyien moketi obed mago mag compliance kaachiel kod certification kose gin mana maka mosebedo katiyo kochakore higa mar 2000 nyaka gi sani? Erokamano. Chike en gin gik ma pile ka pile lokore. Kaka wanyalo wacho weche mag sanitary regulations, inyalo ni kawuono nitiere virus mar plant fulani ma wuok kaka ndalo moko mane tuo mar bando nomako narok to ji nokia kuma noaye. Koro pile ka pile tudruok mar KEFIS to gi Amerika timo gima luongo ni pest risk analysis. To pest risk analysis ni en gima wang'iyo ni to kwiri mar wadudu kata tuoche mag mimea manyalo pono biro sama ne wagalore cha. Bende nitie moro ma owuokie ma ne pok wang'eyo. Koro sama gino timore to chike nyaka loki ma wabed gi trade agreement kata watimo gima luongo ni plant health regulation kata chike mag ler mar mimea gi. Aito ka wasetimo chigo mopuodhore ni yawa kido ni mondo itier kata mana chai kata mana gima kama kata kama ka watudore kata mana gi serikal kaka migao kaka ma Kenya Bureau of Standards to waloso standards gi to wa communicate ne jok matimo ohala ni chike gi olokore. Koro lokruok mar chik ok en gima timore dichiel, en gima timore pile ka pile mondo wabed gadira ni ok wabatisha chiro marwa no. Shuja Victor Tieno Maura wacho ni an japur mar oil palm tree magolo mo mar tedo mano biofuel. Iloso go kata cosmetic